ka wadhi kaunti ma Kisumu bende jopuonj mago mag Kuppet kaachiel kod mago mag Junior Secondary JSS ne obago ng'anyo e chuny boma ma Kisumu ka gimedo sundo piny owacho mondo mi ochop kare winjruok margi mane gibedo godo ka bende giseyo piny owacho kuom rem winjo ng'ur ma gisebedo ka gichwalo kinde ka kinde e winjruok mane gibedo godo mano e CBA mar higa mag 2021 nyaka 2025. E kindego bende giramo ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo ka gimedo sundo skunde moko mag sekondar madhi nyime gi puonjo mondo mi olor. Jopuonjgo nochako ng'anyo kinyi ma kawuono bang' chokore Kondele kendo wuotho achiel kachiel ka gichomo skund sekondar ma Kobura mayudore kar dak ma Migosi kendo weyo ka girocho chenro mag somo mane dhi nyime. Ka gin e riwruok achiel gi jopuonje sub counties mamoko e kaunti no, jopuonjego koro dwaro ni piny owacho ochung chenro mag somo kalore ni jopuonjre onge gi arita makare e kindeni. Hakuna mwongo kama Ruto, hakuna na hata kuwepo.